ni mondo donja ne lek montie godo. Abiro mondo mi adonj kaka woman rep, kaka ora understand gino madhi timo. Ka gike penjo mogik mi penjo chandruok mar nyithindo manyiri gi chandruok mang'eny mag somo gi tuoche. Adwa ni mondo ayanga ni mana chiel kuom gigo manie manifesto mara kaka woman representative. And one of the manifesto mara kata gigo madhi timo ne jo Homa Bay en ng'iyo ni to education mag nyithindo mag youth timore okang' machalo nade. And maendi wadhi time levels mopogore opogore. Adhi ng'iyo na timo gimiluongo ni capacity building. Mondo nyithiwa manyiri, nyithindo monyuol mowe school, nyithindo momako iye, bende wanyalo manyo gi kanyakla achiel. Be wanyalo kelogi, be wanyalo wuoyo kodgi, be wanyalo timo negi guidance and counseling, be wanyalo attach gi to different bursaries. Ang'eyo ni ngaf ni kod bursary mamba nyalo konyo go weche mag education. To nikech opuot, adhi timo gimiluongo ni partnership. Adhi tudora gi nyaminwa ma en gavana ma Homa Bay County, Mama Gladys Wanga, nikech department mar education kaluwore gi manifesto mancha gin go, gin gi 5% magidhi allocate the wards. Omiyo kwaluwore gi tudruok gi partnership, aparo ni an gadiera ni weche mag somo wadhi increase malo. In education, weche mag sanitation, mamiyo nyithindwa manyiri moko donje chandruok, kendo ginyuol kokang' mar mapok onyuolo chopo, magi wadhi keto